Duond bura mar ODM timo ikruok ne nyasi mar hingo higni 20 nyaka ne chak duond burano. Nyasi ma ichan bagi e kaunti ma Mombasa e kind tarik 10 nyaka tarik 12 dwe mar 10 higani. Jalup jakom mar ODM kendo gavana ma Mombasa Abdul Swamad Nasir manotelo ne romo mar kamiti mar chano nyasi no e boma ma Mombasa wacho ni nyasi go biro kelo kanyakla jokanyo duto mag ODM moriwo nyaka jogo mane ochako duond burano higni buora mokalo. Ndalo adek mar nyasi no biro riwo romo mar rawere mabiro kelo kanyakla rawere duto mar nyiso talanta magi, romo mar wakeini mar dhialo ting mar wakeini e tego demokrasia kod tuke mag adhula. Motelo ne nyasi maduong' mibiro bagi Mombasa, nyasi moko ibiro bagi e kaunti ma Wajir kod Migori. On the schedule of events, in addition to the women's event, to the event of the youth, we will also be having an event for persons with disability. Our PWD League will also be having an event as part of these celebrations. This is a rebirth of our party for now and in preparation for the 2027 elections. And I want to urge all Kenyans to join us in this celebration, and we are going to have also celebrations before the main celebration. We are going to have events in Wajir on the 20th of this month, and we are going to have a huge event for that region of Nyanza on 26th in Migori. Then we come to now to the ocean. And after we've been able to finish that event on that particular Saturday, we'll be having a very, very exclusive dinner with the founding members, those who are currently alive. And we're going to have a founding members